Ken, in yiena mondo mi ane machak kodi kanyo kaka inene. E wawuoyo wach Amerika to nowuoyo wach Republican, nowuoyo wach Democrats, mago duond buche. Ne nitie nyaka moko matindo samoro ma be ji ne ok oketo maino kuomgi ahinya. Gima okwongo owinjore bed ni wakwongo wang'eyo mokwongo kata japiny owinjore bed ni ng'eyo waduto en ni duond bura e mise mar dongruok mar piny ka piny. Omiyo pinje gi duto obed Russia obed kure nitie ga duond bura ma nyaka bedi ma kanyo ema jatend piny wuoke to kod jotelo mamoko. De bed ni ne oyaw piny alanda ma inyalo chung' achung'a tichung' achung'a to iyiero ji samoro koro piny opong' kod lweny. Koro chanruok kokalo kuom duond bura en gima muhimu ahinya. Jo Kenya kane okedo ne katiba manyien kata mana motelo ne katiba manyien ni inya paro motelo ne nitie duond bura achiel to ne oked motegno ma koro obedo gi duond buche mathoth kendo ma osemiyo Kenya go okang' e weche mag demokrasia. Koro duond bura en gima muhimu ahinya. Koro tegno ma duond bura moro amora e Kenya ka en gima owinjore bed ni wapamone. To kapo ni nitiere rach manitiere to bende nyaka wasiem mondo duond bura obed motegno nikech duond bura koselose kata obedo ni ing'iye ga ni samoro en gir, gir ng'ama olose to oduogo bedo gir jopiny gi jokanyo mage. Donge? Koro mar ODM ni anyalo wacho ni okang' ne gigoyo. Ahinya to king'iyo kaka weche osebedo ka nitiere machiegni ni e wach mar Raila Odinga mar dhi manyo kom mar kuku mar telo mar pinje riwruok mar pinje Afrika AUC. Ning'iyo ni samoro wuok mare no nyalo biro miyo duond burano mbekni kata bedo ma koro onge kod teko kata oteku ma osebedo ka entiere godo e kinde mokalo. To ma king'iyo gima notimore nyoro cha, kech kata en owuon ka nowuoyo ni owinjo kowacho ni macha e chokruok maduong' ma gibedo godo bang' kane gibedo koda yie, kata yierruok mar bedo gi jotelo moko mabiro bedo katayo duond burano e telo mamalo e kinde ma koro onge kodhi e piny mar Ethiopia kapo ni oyudo komno. Koro tegno mar duond burano en gino ma jokanyo mage to kata mana jo Kenya kanyakla ng'iyo ka gima maduong' mokalo manyalo biro konyo e tego demokrasia mar piny Kenya. Nyoro nyasi ne en mar rwako kata mar chiwo erokamano kata rwako e kom jakom ODM Gladys Wanga. Ang'e ni ne nitie weche mokikore ma kacha ni dibed ni en jakom ma kojolo mak mana ineno ka lokruok oduogo tim ema yango ni en jakom nikech ineno yierruok mane gibedo godo e boma Mombasa kocha e thuolo mokalo. To mak mana yiero madundo e pod obiro. To gima nitiere ka en ni kane en nyasi mar rwake pacho kata chiwo erokamano kata sidhe ayanga to nineno ka en nyasi manoywayo jotelo mag ODM e konde duto mag Kenya. Ing'iyo ni jodito mag ODM go kowuok kuom ka Ogai ma Kojolo, Professor Anyang' Nyong'o ne ni kanyo, jolup jokombe mano Otiende Amolo mbunge to kaachiel kod mbunge machielo cha to kod jodito gi te magi to nochopo te to nyaka jokanyo mamoko machalo MCA senators gi to koda ka joma ne osedar e kinde mokalo kawuok e ODM machalo Aisha Jumwa kata obedo ni nowacho ni en to nosebedo nyako mopong' mochwe odhi oloso dak kamachielo to mak mana ni dalagi ka to pod nyaka noduogie nikech kanyo ema nopuonje siasa. Koro nyisi ni e waneno tegno moro ma itemo ket godo duond burani mondo kik owuore kapo ni Raila owuok modhi e komno mar AUC. To tegno mar duond burano ok en king'iye e yor siasa to onyalo bedo gima samoro ber ne ng'ato owuon. To kiduogo ing'iye e dongruok mar piny to de jopiny duto kata wan waduto wabed mamor kapo ni duond bura mar ODM otegno. Nikech ma nyisi ni koro kiny kapo ni nitiere gimoro midwa dhi law ting'eyo ni joge gin gichung' e gima kama, ODM ni ochung' e gima kama, duond bura machielo ochung' e gima kama. To kwabedo ni wada wuo duond buche piny maru, to kanyo mwayude moko ma ichuogo achuoga tiwuondo ji ni mae e gima duond bura ni ochung'ne. Tichuoge kata kodong' dweche ang'wen moko to ji dhi e yiero, to kosechuoge kamano tiwuondo ji gi otese moko mondik e kisungu mamit, to ka gichopo kuchocho to gilokore koro gik ma ondik kacha cha opogore gi gik ma koro gitimo. Koro emomiyo ngirruok mar duond bura en gima owinjore bed ni japiny kete mahino. Ma kata ka wuon duond burano ma samoro nochake, ochako koro ochako bedo gi wich teko moro kata wang' teko moro, te kata en inyalo riembe ma jokanyo dong' gi duond burano ma ket ng'ama chielo. Mondo wabed gi Kenya mwanyalo biro bedo ni higni para 30 mabiro ka koro abedo ng'ama jaduong', to abiro winjo ni ODM pod nitie, nyithinda moko, nyikwaya moko pod nitie gi duond bura miluongo ni ODM, ma mise mage en gima kama, gima kama, gima kama. Koro aparo ni tegno mar duond bura mar ODM e gima aneno nyoro cha en ranyisi ni kapo ni Raila owuok modhi Ethiopia to kare onyalo bedo ni oweyo telo kata oweyo duond burano e yo ma ok onyal yiech godo. Gimiwinjo Millie Odhiambo wacho kanyo ni ting' koro nitiere kuom jogo momi telo maduong'. Ranyisi miwinjo kowacho kanyo mar Gladys Wanga ma en jakom sani. Ni entiere kacha mondo mi oket ODM obed motegno. Weche miwinjo kowacho machalo sangwenya, joma osebedo ka gin gichung' achung'a e diere kanyo, ma kapo ni oonge to ber moro ma ng'ato nyalo yudo onge. Koro gin ma samoro iyudo ka gin e jokoto gi joma kama kama gi joma samoro osebedo ka chapo dongruok mar duond bura. E weche mag welo magiwinjo kowach kanyo, ni kapo ni otiko en mar ng'ane ema oseloyo. E wuoyo wach demokrasia mar yiero ma piny Amerika. To maka gik mwanyalo somo mowach ni yawa. Kata kapo ni idwa mana wal ng'ato mondo okaw otiko mar ODM ni, dibed ni inyalo time e yo moro ma kata mana depe ok ogwe. Koro wang'iye e yo machalo kamano. Koro mago ting' ma koro jotelo masani nitiere godo. Anyang' Nyong'o nawinjo kowuoyo kawacho ni en owuon nyicha omiye ting' mar bedo ogai ma Kojolo mar ODM. To koro entiere kod chir kaluwore ni bende jakom momiye ma en Gladys Wanga neno ka gima nenore ka gima en gi chia gi tegno moro manyalo biro konye mondo mi ota chenro. Nikech ne nitie ng'ur moko ma ka gi kacha motelo ni dibed ni samoro Anyang' Nyong'o ok nyal bedo gi teko mar del mar ringo ma ka gi kacha lemo momiye no. To kapo ni omiye tegno e toke kata samoro jogo moyier matene omiye mbi moro motegno to kata en owuon onyalo biro tayo duond burani ma kata kapo ni Raila oyiero ni koro oweye duond burano chutho ma Nyong'o no otaye mochako oweye ng'ama chielo chak taye weya weya to gikone wabiro chopo kama koro wan gi duond bura mok tho ma mise mage pod nitiere. Gima duong' ka ni kik ti kod duond bura kata joma oseyudo mbi kata moseyudo teko mag telo kik gibi giti kod ma mar mondo mi gimany godo thuolo mag gi mag telo. Koro mano ema nyaka to bende jokanyo nyaka bedie motegno nikech ng'ato nyalo biro bedo ni koro en e jakom mar duond burano kata mana ka obi otim yiero ma tarik 27 mar dwe ni endi mag kor gwenge ni en omanyo mana thuolo mar bedo jakom mar ODM ni mondo odhi oyude otiko mare modok godo e kome kata mochako biro manyo godo lemo. Koro kanye ma weche pod biro gwere ma samoro gikone wanyalo biro bedo ni wago mbaka machielo ka ji ochomo yiero maduong' mabiro. Ting'e ni gima duong' mokadho en ni e kinde ma ji ochomo yiero maduong' to lokruok jabedie ni ng'ane dwa ni mondo odhi e duond burani nikech koro kocha nitiere kod mbi, ng'ane dwa ni mondo mi odar odhi e machielo nikech macha nitiere kod mbi. To kapo ni untiere kod duond bura motegno to ubiro yudo kaka kama koro ji dhi e mesa to un duond buchu mudhi godo e mesa no ma ng'ato ok bi pilore ng'ato achiel kowuok odhi negotiate kata mana odhi manyo lemo en owuon kende. Koro udhi kaka duond bura mantiere gi dwaro margi, mantiere gi mise maggi matayogi. To gikone kapo ni ji obedo e mesa ma kata ni pogo lemo mag piny, to ifwenyo ni lemo mag piny ibiro pog mana kaluwore kod dwaro mar duond bura kanyakla. Ting'e ni duond bura ting'o ji mathoth. Koro jogi duto kapo ni dwachgi kokalo e duond burani owinji, to ng'isi ni kata ma dongruok nyalo biro landore e Kenya malach. Mopogore kapo ni ng'ato ochung' achung'a en owuon gi mare moro achiel ma entiere godo ma kodhi okawo gimoro tiwacho ni mano mare. Gima iwinjo ka ne Gachagua wacho ni jomoko nitie mano chiwo ranyisi mar Amason Kingi gi duond buche mar PA. Ma en kaka nodhi to kata osemiye otiko mar bedo speaker cha en koro otieko atieka. Koro kanye mok owinjore bed ni Kenya chopoe. Chopo e Kenya ma kapo ni duond bura oket motegno to kochopo kacha ni nitiere gimiwacho ewi mesa to kochiw gicha ewi mesa kacha cha to odhi okere ne ji malach nikech duond burano duong' kendo omako ji mathoth. Kapok amiyo Roslyn kaachiel kod Governor